Ni kaka ntie guidelines ma Ministry ma Health oseloso iluongo ni self care guidelines. To in the guidelines iwacho ni nyaka initiate gini i daktari. Koro ibodhi daktari kose pimi to yudo ni winjre gi dendi, koro inyalo ipuonji kaka itiyogo. To kose puonji be daktari bed kanyo titimo korango to assess ka inyalo timo iwuoni odi. To kok inyal iboduogo obotimoni. Lakini koneno ni inyalo dhi ot itimo iwuon. Bende geno mara ni kopogre kod DMPC nikech ng'ato kata mana jogo eko mabende nitiere Kenya ma yiero ni mane maber kodgi nikech geno mara ni samoro uchiwo negi paro ni yadhni samoro nikech bende wang'e ni yedhe mag komo nyuol nitiere kod side effects magegi. Walosane kotenore kod dwaro maru kaka Reproductive Health Network Kenya. Dibed ni DMPC ne emuchwalo koso kata mana yedhe mamoko mag komo nyuol bende uchwalo ne joma mine. Nikech joma wuone bende wabiro bedo kwalose. Kik we wil gi joma chuo nikech gin bende moko kuom gitinde komo nyuol. Watiyo gi